Ageno ni intiere ma kare kamoro amora ma intiere. Okinyi ma jaber kabisa, odiochieng' machielo machak wadonjo e jikon e chenrowa mano mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo kawuono antiere ei niang' mano e gwengego eko mag Awendo e kaunti ma Migori. Magawa ma wantiere ma bende watede kawuono iluongo ni Sugarland Hotel. E Sugarland kendie wantiere gi jatedo marwa mawuok mana kucho chula Rusinga ma bende wadwaro ni mondo wated godo e okinyi ma kawuono. Gima odwa tedonwa to en owuon modwa nyiswa ni en ang'o ma oketo e mesa kawuono. Machiegni oyawre? Oyawre ahinya. Ichiewo maber kabisa. Achiewo maber. Jarusinga. Yes. Erokamano ahinya kuom rwakowa e jikondi e Sugarland Hotel kae. Ang'o Yeah. milosonwa? Kawuono adwa losonu chiemo miluongo ni aliya. Yes, ring aliya. Ema kawuono wadwa loso kae. Ma wan gi ring'o no. Wan gi ring'o ni kae. Yeah. Aneno kosechopo kama. Ere kaka ringwa ni ochopo kae? Ma, ma motim nade? Ma ring dhiang'. Yes. Mochwaki. Ochwake gi chumvi. Yeah. Okay. Ko ma, ma ochwak achwaka. Ai, Koro ma en ochwak achwaka. Eh. sama iloso aliya nikech ok ane ka en gi choke en en ring'o lilo. Koro kidhi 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 manye kata kidhi nyiewo nitiere part mar ring'o miloso go aliya koso? Eh, nitie part miloso go aliya. Mm. Ok en aena ring'o moro amora. Eh. Yes. Koro ng'ato ka dwa lose odhi kata e bucha odhi nyiewo ring'o onyiso jabucha omiye mane kata osiemo komane. Onyalo wacho ni odwaro ring steak. Yeah. Oh, itiyo itiyo gi steak. Eh, onyalo Okay. wacho ni odwaro ring steak. Mm. Aha. Koro nyiswa ane kaka koro ing'ade ma wang' wacho ni olire. Ing'ade mochopo kama kaeto ichwake gi pi chumbi Eh, kasto chwake gi pi chumbi. Yeah. mobedo ma soft. Aya, koro kowuok kanyo ero kuma osechwake mochopo kama koro odwa tero e process modong' mondo kokete e mesa to koro wacho ni en ring ali En aliya ring aliya. miloso. Eh, Koro wacho gi nang'o? kuma entie ni gi sani, idhi mana wang'e motuo maber. Kosetuo, koka walose aliya. Kama idhi tang'onwa kaka itimo. Eh, kama koro wadhiye. Eh. Aya, kare wachak ane mondo wang'e ni to weche dhi nade. Ma, pile pile ing'e ni wawacho ga ni tedo opogore. E, jatedo ni nyalo wacho ni ah, en process ne moloso godo ring aliya chal kama. Machielo bende biro gi mare owuon. Mano e tedo nikech iwacho ni en en art gi dho kisungu, en talanta ma ng'ato nitiere godo. Koro bende en atugo, itugo gi gik moko ma achiel ariyo adek moko tiloso mari majaber. Kik bed ni kaka ng'ane olose cha, mano e kaka owinjo bedi. Koro ng'ato ka ng'ato temo mana mare kaka onyalo loso aliya mare. Aya, koro process mokwongo wacho ni wawang'e mo. Eh, wawang'e motuo. Warito arita pan tuo matin, kasto waketo mo. Nitie aliya be ma imoyo, mimoyo matuo matuo matuo. Imoyo e chieng'. Eh, mimoyo e chieng'. Eh. Koro ma to mana teknoloji ma sani ma Gen Z otuchgo. Rwake Gen Z. Eh, ma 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 Gen Z otuchgo. Eh, dibed ni nikech koro chieng' onge koso ji ing'e ni mimoyo e chieng' kawo kinde. En en ndalo adi? Kata juma achiel. Kata jumbe adek. Kata, kata one month. Kata one month, eh. Dwe dwe achiel mangima. Eh. Mondo otwo atwoa maber maber. Kata nitie mitwoyo e chieng' kamano, nitie tie moko ma jikon ma dala ka to ing'awe e wi kendo. Koro iro cha. Eh, ikete gi sing'enge moro. Eh. To iro ma koro ae e kendo. To goye. Eh. Mano be mana style machielo. Mago te gin agina aliya. Eh, mago te gin mana aliya. Oh, Eh. eh, okay. Koro nitiere mar iro, nitiere mar mar chieng' Mar chieng'. Eh. To gi ma koro ma wawang'o ni. ma wawang'o ni. To waloso aliya. Mar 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 chieng' gi mar iro odhi momakre momich ma koro eh yawa eh kato be wang'i dog iloso alosa to bowuok awuoka ring'o moro ma jaber. Anyway, koro luwore gi kaka kaka idwa time. Ka in gi patience mar lose iliye e chieng' kata iliye e, e, e iro kamano ero bende ber abera. Miketo wi sing'enge cha ok en abula. Macha pod, Athola? Eh, pod en aena aliya. Nikech odhi iro cha dhi tuoye matuo motuo motuo ma pi chwer te. Eh. To gima duong' gi gigi te gi chumbi donge? Eh. Chumbi ne ma preserve. Koro mo gine wa ni otuo. Pan wa ni otuo. Waketo mana mo. Mo matin miwang'e go. Mano romo aroma. Koro irite mobed maliet koso? Ok odware maliet ahinya. Ok odware maliet pa. Koliet ma pa to iye ok dhi bedo mo gini motwo ahinya. Dhi bedo mang'ich ng'ich. Koro inyalo kata nini gi lweti iwinjo ka Liet. mo ni ready tiketo. Mowa no osebedo ready, awinjo koliet. Koro to ni wawang'e kijenzi, waliye kijenzi. Wawang'e awang'a kijenzi. Moro mimoyo e chieng' cha samoro nitie jomoko ohere. Nikech obudho ma samoro kata kute moko donjo e iye. Germs odonjo kobudh gi mabati. Ochalo kaka sama koro iloso mbuta. Ing'e nosetwo motwo. Koro ing'e nitie jomoko ma akia ni kane mok kane maber ero kute koro chako donjo. Ing'e ni gima kudni odonjo e iye mano gima osechako wichore. Gima osebudho. Gima osebudho kabisa. But siri kaka mano ma iwang'e chieng' no. Kisewang'e chieng' sama koro idwa tede, iluoke pi maliet koso? Iluoke pi maliet. Mondo odog ogonyre. Mondo ogonyre ma kata germs mane iye koro rumo. Kato kitieko to koro ichwake achwaka. Koro ichwake achwaka. Koro sama ma dhi mbele, anyalo mana loso sauce kata chielego. Idwa loso kono. Duogo malo ma pod idok piny. An gi penjo. Koro poge gi ring'o kaf. Ring'o minyiewo anyiewa tichwako kata iwang'e mo. Pogruok ni kanye? Ere kaka koro moro ni wang' iluonge ni aliya to moro cha bedo abeda ring kaf. Ring'o miomo to ichielo achiela. Ichielo kaf. Mae tuo matuo matuo. To macha cha igine agina. Ichwake to ichiele achiela ma medium. Ma malo malo kama. Ma medium. Tomato tuo matuo maber. Kasto macha kaf to ma bedo gi soup moro matin. O ma dhi wuok gi soup? Obedo gi soup moro matin. E sauce midwa loso ni. Macha kete chak moro ma. Koro mano e pogruok. Mano e pogruok e kindgi. Okay. Aneno ka adhi maber. Pandwa no be chiegni mar sauce ni. Koro wago wuok ka to odonje sufuria moro. Wuok ka to odonje sauce miloso no. Kata gravy miloso no. Dong pan oseikore. Pandwa ni oseikore koro iketone mana mo matin. Mo matin kabisa. Mana mar wang'o kitungu no. Irito chwakore matin tiketo kitungu. Alichwa to osewang'ore. Kamano oseikore. To osemana ikore. Koro en mana gole. Inyalo gole to wanyalo kete kata e pan kae kapod ilosone gravy. Koro koni be oseikore, wanyalo keto kitungu. Te, koso mana matin? Iketo mana matin. Kamano? Mano oromo. Mowani kata inyalo gole. Waketo kata pi kuon kae, nikech kuon be wan go mwadwa bilego. Koro sama Iwinjo kaka oromo? Aya. Mano oromo. Mano oromo. Koro kitungu wa osebedo ma brown. Koro waolo nyanya. Te? Iolo mana matin. Iolo tipimo. Nyanya odong' ka. Iolo tipimo ni to be ma nyalo roma. Nitie mipimo gi wang' donge? Wang' pimo. Wang' Lwedo be pimo. pimo. Tedo kae ineno gi wang'i. Lweti be bedo active. Bang'e no, koro final say en ng'a? Dhogi. Dhogi. Dhogi be bilo ka en sawa, ka chumbi otuch. Neno ka Koro en piwa. wang'e iweye aweya kamano motwak. Neno ka piwa be dhi mbele. Ne wan ga gi tim moro ka watedo kuon chon. Ni sama iporo mogo kama kata igone msalaba. Ka picha osekalo msalaba no bas, koro yienyo. Koro pi kuon ber. Koro pi kuon ber. Mogo ni wacho ni siri ne en kete matin tin. En kete matin tin to giduoko mach chien. Giduoko mach. Ko Nikech ma wani ng'eny, eh? ka mach ni malo, tinyalo yudo ni itiyo gi mogo mang'eny to iye pod ok riwre. En aena nyuka. Koro majni orome koso wang' duoke chien? Majni to wadhi duoko chien matin mondo koka otede. Ka mach ng'eny to nyalo chandi. Kanyo mwawachogo ni wapimo go ka be uromo, donge? Wuon thum gi jakuo thum. Wuon thum gi jakuo wapimo ka. Alode ma kienyeji magi ma ugolo Kisii koso giwuok kanye? Mane e gweng' ka? Nitie mawuok e gweng' ka. Nitie be migolo mabocho bocho kaka Kisii. Sama un gi ng'at makelonu? Nitie be joma a e puodho. To biro to kelonwa ma fresh. Ing'e mane mitne. Ng'ato kika mabor ing'iyo ni kichiemo to skuma, kuon skuma, kuon skuma, skuma. Iloko alot. Lok diet. Samoro be ichamo dek. Itedo apoth e hotel? Apoth to koro by order. Oh, by order. Ng'ama koro dwaro apoth. Mago koro e simbe migo chon ni jarusegera biro gino apoth kanyo. Ikna uru apoth moro kanyo. Bas, Nikech ing'e ni nyaka dhi gole e puodho. Ma to season ne, sama koth chwe kama tiyude ma moloth maber mamit. Nikech kitungu wa ni oseikore. Waketo alot. Tapenjo chon kane waloso alodegi, alode mag kienyeji. Nitie kaka ne gikech. Donge? Alot kiwinjo dek to en aena dek to osuga to gimoro nono. Sani gimit. Ang'o matimore? Ang'o molokore? Koso ne opidh kido manyien? Nikech macha ne yath koso akia. Ne watindo, gimoro amora ne kech koso ang'o mane timore? Koro alot kienyeji luwore gi kaka itede. Samoro ikuoge motore. Otore maber. Samoro be Koro ok obed makech. Ikuoge ma ikuoge gi cream. En kimure, imure mana gi chak moro matin. Medo to dend. Nikech nitie kata moko, kata kilose alosa ma green kamano mok ikuogo. To be oyom ayoma, kata nyathi nya chame. Apa ni Alafu opogore, luwore apa ni kido manyien mag osuga gi dek mipidho sani opogore gi machon. Alafu luwore gi osuga ma samoro en mosetegno. Nitie be ma pod yom yom. Chalo mto. Nitie ma pod yom yom. Nitie motegno. Kanyo be koro ikore. Aneno ka koro waset mana bedo set. Koro chiembwa osechiek, wadwa mana toko mondo wabil kaka otedi. Aliyo liyore. Kaka liyo liyore. Koro wachako gi kuon. Chako gi kuondwa ni. Kuon pod liete waboye foil. Kuon pod pas kae. Ang keto alot. Kasto waketo alichwa mwatedo ni. Keto apilo ne joma ohero apilo. Dhi kode. Dhi kode. Joma kae to dhi kode. Aya, mae kaka olos Aliya Sugarland Hotel ma bende yudore e gwenge mag Awendo. Mana kaka wawacho ni nitie to opogore, nitiere ng'ama dhi liye gi iro, jomoko e chieng', jomoko bende kaka jatelo Jarosinga wacho ki Gen Z. En ko ikele ki Gen Z, Ki ma Gen Z Aliya ki wacho. Gen Z. Sugarland Hotel ma bende yudore e Awendo Kendie. Kapok wabele, kapok wachame, to joma digomb biro kendie, joma kalo, joma dwa rawo, ang'o ang'o gini, ang'o ma ginyalo yudo kae? Kae Sugarland wa offer gik mang'eny. Wan gi rooms, wan gi bar, kidwa metho ka in jamath, wan gi bar. Wan gi conference hall, ka in gi wendi moko mang'eny. Ma nyalo tami rwako e dala, ji 100, ji 300, 200. Sugarland nigi hall maduong'. Yes. Chiemo be wan go, chiemo moro amora midwaro mag luo. Nitie ka. Miloso kendi. Yeah. Okale lweti. Yes. Bas. Yeah. Namba wa munya yudowago en 07 98 2 2 2 7 3 8. Yeah. Erokamano ahinya. Yeah. Koro kikalo kibiro e gwenge ma koni kata ibiro limbe, ing'eni wabiluongowa ni jolimbe, domestic tourists. Yes. Yeah, inyalo chopo Sugarland kendie ne chiemo makit koda mendie kod services mamoko modhuro ma bende gintiere godo. Koro an madwa nyisi ni kit chiemo ni chalo na chalo nade. Ma nie mesa. Donge Yes. wayude kaka ochal. Wawinj iye donge? Kuon to an niwacho ni emi pimowago ni wan mita adi. Kawe alot kanyo. Iwinje? Awinje. Iye ber. Mana kaka iwacho, oyom. Mano kaluwore gi kaka ne ichwake mondi. Ichwake maber mobed mayom. Mondo kata ng'a nigi shida mar lake. Koro chiemo achiema maber. Iyie kode. Iwinjo ka gima ichamo choma moro, to en fry moro, to mchanganyiko maalum moro mamit cha. E aliya mantiere e mesa kae. Koro Jarusinga, inya gone jogi oriti, kaeto inya rwakogi e mesa mondo wan koro wadong' ka wachiemo, donge? Yes. Ne jowa madwa biro, nyisou ni wan gi parking maduong'. Ka in gi gari kata in gi ang'o, wan gi parking maduong'. Yes, kik ichandri ni to Urwako kabiro ji te, gi obed gari. jandiga, japiko, Obed jagari. Obed japiko. Ng'ama wuotho. Security be ni tight. Kamano. Warwako ute. Warwako kendo chieng' machielo. Erokamano. Aye. Erokamano maduong' kuom rwakowa, kuom rwakowa e jikondi, kuom tedonwa chiemo mamit machalo koda mindie. Ibende kaka janeno marwa, dong' koro chopo sa idonje mesa kodwa mondo wacham godo aliya. Nyaka odiechieng' machielo kendo mar tedo gi chiemo, iluonga ni Jailieta.